machiegni. Woman Rep ma Nairobi Esther Passaris inyalo bigole apisi kaponi kwayo mabendo chwal gi jo Kenya 4 nyim duolo mar IEBC biro kalo. Jo Kenya go yango weche 8 mabende miyo gidwaro mondo miyo gole apisi. Woman Rep ma Nairobi Esther Passaris. Lipota marwa Collins Okaka miwaler mathoth yo wachni. Kwayo no manyocho no chwal kod jo Kenya 4 ne duol mar IEBC odiero weche 8 madito mamiyo gidwaro mondo mi Passaris ogole apis. Moko kuom gi gin kaka dhi ataro kod katiba, pend chik mar 6 marango telo makare. Shakira Wafula en achiel kuom jo Kenya 4 go. Watu wa rika yangu wazazi wetu pia wanasema azingatii kazi yake na majukumu yake inavyostahili, basi tumuoneshe nani aliyempatia kazi yake. Marvin Mabonga bende ni jakedo na tich oganda kendo en achiel kuom jogo manyocha ne ochwalo kwayo makamano. Kila mmoja ambaye anaishi Nairobi ameweza kujionea mambo mengi, hajaweza kuwajibika. Saizi hata tunashangaa kama ni mwakilishi wa kina mama ama ni mwanablog wa serikali. Jo Kenya go wacho ni ging'eyo ohinga mapod ntiere nyime kata doko ni ma en ting' manyaka koro gikaw gin giwegi kaluwore kod thuolo momigi e katiba. Basi wale viongozi wengine iwe onyo kwao kwamba ikiwa tumethibitisha kwamba fulani na fulani hatekelezi majukumu yake inavyostahili, tutachukua hatua na tutahakikisha ameng'atuliwa kwenye kiti hicho. Na huu tu ndio mwanzo wa kuhakikisha kwamba wale wabunge ambao hawajawajibika wameweza kutolewa ofisini kwa kutumia huo mfumo wa recall ambao uko kwenye katiba na ni sheria. Ponono ni duol mar IEBC obiro puodho kwayono. Biro chuno gi mondo mi gichok sei mag jogo ombulu 750 maromre kod 30 mag ombulu 2.5 e kaunti ma Nairobi. IEBC biro kolo i seigo kuom ndalo 30 ka gichopo rang'iny madwarore, to bang'e spika biro yudo milome kowuok kuom IEBC mondo mi oluong ombulu mar paro e ndalo 90. Kupata sahihi si tatizo. Tatizo ni kwamba zile harakati za kumng'atua mtu ofisini, kwa vile hakuna mtu ashaifanya kabla. Nyaka sani duol mar IEBC nyocha ne oseyango ni giseyudo kwayo kowuok kuom kuonde chung' od buche 4 ma jo piny dwaro mondo mi oduok pacho jo od bura magi. Of course, it's the right of every Kenyan to exercise that right of recall under the Constitution. We will receive those petitions, we will examine them, and then we will, of course, respond to them. Nyaka ne chak kete tim katiba ma higa 2010, onge jaod bura moro amora mosegole apis kokalo e yo ma kamano. Ne Radio Ramogi, Ann Collins Okaka.